machiegni kendo. Jolony e weche mag thieth kod riwruoge moko mag piny owacho mosebedo e okang' manyime mar kedo kod landruok mag kute mag ayaki dwaro mondo piny owacho oket okenge makare mar neno ni oganda obedo koda yot e yudo yedhe mageng'o landruok mag kutego mong'ere kaka PrEP. Jojuma nigi ler mathoth. Bang' riwruogno mar Federal Drug Administration puodho yadhno ma imuonyo ma ong'ere kaka pre-exposure prophylactic kata PrEP e geng'o landruok mag kutego mag ayaki e piny mangima. E higa mar 2012, piny Kenya en achiel kuom pinje mokwongo e Afrika mane ochako tiyo kod PrEP kaka achiel kuom yorego mag geng'o landruok mag kutego mag ayaki e higa mar 2017. Jolony e wechego mag thieth ne nitiere kod geno ni oganda mathoth dhi wuok oko mondo koro ti kod yadhni. Kata kamano, lipot mogol kod piny owacho yango ni mana kwan ji maromo 157, 538 ema ne tiyo kod yadhni ma PrEP ma imuonyo e giko mar higa mar 2021. To address the barriers, to address the challenges, we need the behavioral intervention. We need to address issues of culture. We need to address the issues of stigma. Matemo en ni mondo mi luoro kod achiedh nade kik bedi ne joma nitie gi thuolo mag yudo kute mag ayaki gi. Watimo ni waketo PrEP service kata PrEP commodity kuonde te michiwe e thieth. Paul Onia matego riwruogno mar Mild May ma oriko ne wuoyi kinde romo mane okelo kamoro achiel. Jolony e wechego mag thieth kod jofwamb weche romo ne oloso riwruogno mar Mesha wacho ni piny owacho serem keto okenge makare mane oganda kotiyo kod yadhno mar PrEP. Yadhni pod okete ka gima en achiel kuom yedhe mag thiedho kute mag ayaki. Koro ikawe ni kidhi kawo yath miluongo ni PrEP ni to in ng'atno modak gi kute mag ayaki. Onego wagol yadhni e klinik mithiedhe kute mag ayaki mondo watere kuonde moko ma jogo marowere nyalo yude mopogre gi kuonde ma ithiedhe kute mag ayaki mondo mi kik ng'ama dhi kawo yadhni ne ni en ng'atno matiyo modak gi kute mag ayaki. Jolony e weche mag tim nonro mag yedhe ma itiyo godo e geng'o landruok mag kutego mag ayaki wacho ni oganda mathoth oluwo tiyo kod yadhni ma PrEP ma imuonyo nikech akweda, pek mar yude kod midhieche mamoko. E okang' mar neno ni koro oganda obedo kod PrEP matiyo maber kendo miyo oganda yot e tiyogo, kido mamoko ariyo mag PrEP ma oting'o mano mar cabotegravir ma en mano mar sandan kaachiel kod dapivirine ring osepwodhi e piny mangima. Kidono mar PrEP ma en mano mar sandan ma ichwoyo bang' dweche 2 ka dweche 2 ma ong'ere kaka cabotegravir kaachiel kod dapivirine ring. Kata kamano, pod oganda ok nyalo mondo koti kode e piny Kenya kata bed nosepwodhe. Research has shown that new innovations, once they have been approved, it takes up to 17 years before they can be adopted into clinical practice. And then it can even take longer for them to have an impact. Felix Mogaka Menjalony e weche mag nonro mag yedhe e riwruogno mar Kenya Medical Research Institute kata KEMRI wach ni piny owacho osebedo kod nyau e neno ni yedhe mag geng'o landruok mag kutego mag ayaki oyudore mapiyo ne oganda. We have products which have been approved right now. For example, a ring that's used once a month, and then we have an 8-weekly injection. But the key problem about these, yes, they work, but what you're saying is access. Where are they? Yath manyien mar geng'o landruok mag kutego mag ayaki ma ong'ere kaka lenacapavir mabende oseyangi ni geng'o landruok mag kutego mag ayaki kod 100% mabende chenro mar puodho pod dhi nyime igeno ne dhi konyo e tieko landruok mag kutego mag ayaki ka ochak tiyo kode. Jolony kata kamano wacho ne gin tieko luoro ni kata ka osepuodhe deko kawo kinde mathoth kapok ochak tiyo kode e pacho kae. Medication that's given once every 6 months, and it was shown that it's 100% effective in preventing HIV infections. The key thing that now we are thinking about is how can we access this medication, because if something works, does not mean that it is going to have an impact at a population level. George Juma, Ramogi TV, Migori. Apisas mawuok e board mochung'ne